We wawinj ane Prof Fred Ogola, nyaka sani mana kaka achako gi penjo Betty ka nani Recho, nyaka sani koro wang'e ni gino ma jatend piny onego bed nomulo, onego bed nomulo gigo manitiere machiegni kod jo Kenya, mago national values. Kwang'iyo weche mag demokrasia, wechego mag kedo kod mibadhi, wechego mag ponono riwo wi oganda duto kamoro achiel, kaachiel kod wechego mag sirikal mar loch gwenge, bende osetime e yo makare kata osetimo ang'o monyalo chwalo e od bura kacha ma inyalo wachi kata kanye ma pok otime makare monego bed norekebisha? Yeah, Joy, ing'e gima timre. Napenjo, ing'e ni penjo mipenjo ng'ato determine duoko minyalo nwang'o. Kipenjo penjo marach, tinwang'o mana duoko marach. Gima ne waduoko kane wadhi go kura, ok ne waduoko penjo mane openjwa. E yo machalo nade? E, nikech ing'e ni nopenjwa ni idwaro mondo Rigathi Gachagua kod William Ruto ama Raila Odinga gi Martha Karua obed president maru. Mano ema ne waduoko, to mano ok en penjo. Noripo wapenjre ni japiny kin gi wallet mari, sani kin gi wallet mari ka ni Joy, tidwa wuok oko ka matin, inyalo wena wallet no koso inyalo mi Betty wallet no? Koro noripo bed ni wamiyo Rigathi Gachagua William Ruto wallet ma pinyni kaka coffers ma tax no, kose noripo bed ni wawenega wasiro wach no wamiyo Raila Odinga. Gimomiyo awacho ni kamano en ni iwacho na wach mar national values. Kinde mane William Ruto timo campaign, niwinje kowacho wach mar national values? King'iyo manifesto mar Kenya Kwanza, fighting corruption ne onge kanyo. Awacho ga ni William Ruto ok no campaign on the platform of anti-corruption. Koro we don't want to evaluate him on that one. Kata sani gima chandowa ka ni en corruption ema chandowa, mibadhi ema chando jopiny. Nikech pes jopiny dhi mibadhi. Ema an ang'eyo maber nu king'iyo gima William Ruto osetimo nyaka nobedo president, nitie gik mane otimo ne morne. Nokawo wach ma omenda ma police cha, owacho ni mondo gin bed gi omenda margi ma independent. Donge mano notimo? Mago achiel kuom singo man bende nyaka sani wanyalo wacho ni osechopo kare. No appoint judges mane wadwaro, lakini ka penji nyaka ne polise omed omenda, security odhi, security improve ama security reduce? Nikech ng'en jopiny ok gidwa police, jopiny dwaro security, jopiny ok dwa ni judges ochul, jopiny dwaro justice. Sani kata mama moro ka nitie gimo mochandi e gweng' bidhi i court, inwang'o justice nikech notim mano ok oseko notim. Nikech kaka jalony i wach mar uchumi iluonga ga ni people's economist, donge? In gima ing'iyo en inwang'o ing'iyo services, ok ing'i gima ng'ato otimo. Nitie gima iluongo ni leading variables. Leading variables en gima idwaro economic growth, donge? Employment, donge? Yuto, income level odhi mbele. Access to healthcare, access to education. Gik mane otimogo okelo those basic needs to wananchi. Mano e gima ang'iyo. Basto wach mar travelling ni, gima William Ruto osetimo maber ma pok waneno berne lakini osetimo, Kenya is visible. Kenya is visible in the global map nikech ing'e ni the African Climate Summit mokwongo otime mana Kenya. The king kaso nosebedo crowned the first Commonwealth member movisit en Kenya. Lakini visibility is not important. Ing'e ni when you are visible, to koro ji ng'iyo ni seche ma koro in visible no, ang' ma en e risk. Sani ka en e TV ka, to nende kiluoko wang'i. Donge rach moloyo kata ka ok ibed e TV kabisa. Koro Kenya is visible, but gima waneno kuom Kenya en mibadhi, waneno ka cost of living in the issue, ma kata Tanzania temo correct wa, Uganda bende Yoweri Museveni temo correct wa, parie ni pinje man ga chienwa koro correct wa. Kata Juba sani ochako correct wa. Internet nobedo hacked kod Juba. An aneno ni visibility marwa ok konywa. Oripo bed koro president otan visibility no mondo koro chak konyowa. Nikech kineri, tineri mana ng'at ma ok oikre mondo onene. Koro oik Kenya mondo koro kineno Kenya in the global space, ineno maber nikech ng'ato no mock the visit of the king. King wacho ni, "I really regret what happened." Ing'e I was in London. Kidhi London binwang'o kuma the queen lives. They have all the history manyiso they are very proud that they colonized Kenya. Ing'e sani kibiri oda banwang'o ni I was very proud that I slapped you. Bas tanyisi ni I'm very sorry for slapping you. Donge awuondi. Koro wan ok wadwa kata ni the king biro kata wacho ni we are sorry. The king is coming from England. England nitie kod Premier League. Premier League ma Kenya nitie kod problem. Ang' momiyo ne ok okelonwa some collaboration between Premier League man in UK to kod ma Kenya mondo nyithindo onwang' ka nyalo tugo mondo ginwang' tije, ginwang' ka ginyalo keto kuon e mesa. Ok en ng'ama ni the king koro i travel gi king ma escort nyaka king nyaka Mombasa. Anyiso ga jo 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 joratenge wadwa, ok joluo kende. Kidhi Ulaya, kidwa dhi limo ng'at ma okuro mzungu no, timiyi door number in oromo mana kise press bell number to yawo tidonjo to kendo weyi mana i dhoot iayo wan man king obiro mara idhi kode Mombasa yani ichal bodyguard ma king and you are a president ing'e mano is demeaning Africa koro according to us ng'ato nong'iyo diplomacy the what you call the Kenyan foreign policy on we don't have one nikech in some countries the host who is the king will look powerful will show you he is above you in koro iwuotho ng'ato ma koro ikunjri mana matin kama in head of state no we have to show the pride of Kenya koro the visibility is okay but not the right image mm. You can be visible but with ok poor onyis picha image makare. Picha ok wuog maber basto an gima adwa kwayo jopiny sani onge gima wanyalo timo nikech nene Kenya Kwanza odonjo e government kowacho ni gin kod plan Azimio nowacho ni gin to gin kod deep state to kod system donge plan ema nokawo piny koro wacho wacho ni ng'an manokawo ng'an mane en jatelo wawerego nikech Raila bende ne wasenene kochopo kanye State House donge koro sani en wadwa ni president to succeed kawuono to kik wawe wach weche mag bayo weche kik kik wa wabed divided man jogi gin joka Ruto jogi gin joka Raila nikech nan Kisumu nantie Homa Bay nan Siaya jomoko orwako t-shirts mag UDA jomoko orwako t-shirts mag ODM to ji wacho ni un jo ODM un mane uusowa jo UDA ni un mane ukethonwa Sani Mano koro ji wawerego. onego bed ni Mano- riwore kanyakla. sani en seche ma koro jo Kenya biri wach achiel nikech ing'e ne Joy an ga jatelo mar Linda Jamii wan sani wadwaro solution makonyo jopiny weche ma bayo kid ok nyalre basto mogik ng'ato okwado joma remind wan ne watimo gima rach ing'e sani Sharon ka, no, Joy ka nitie gima watimo kodi to nitie kuma timo marach donge inyalo nyisa ni Fred ma itimo marach donge iweye kanyo kiny kendo ing'e ni itimo hama kata kin gi dhako e ot donge mano iluongo ni dondruok dondruok nyiso ga ni gima nyoro tum nyoro ikelo kawuono to en oruye koro ok wa weche mag dondruok kod jatend piny wan wang'in to wanyalo tiyo kode nadi mondo kwasegowo koro kwasegowo wang'en ah ng'ani to wagowo kode lakini ma ng'ama rach Adwa ni mak Koro parono gi kanyo. walok weche Rachel be naneno ka ndeko wiye seche ma